Familia makwan gi hao 100 yuago lal e kar dak Matasia, Nairobi bang' mach muoch kendo wang'o landi mar gorofa achiel. Ji ma ok odak e alworano ywak ni onge kaka nyithindgi dhi donjo e skunde odiechieng' makiny bang' yweyo madundo. Kaka Judith Omoi lerono, jodak ma Narok South bende nitiere kod ywak machal kod ma bang' mach muoch kendo wang'o mwandu e dukni maggi. En lwedo ma nyaka sani oyudo ng'ol kendo ok nyal tiyo tich moro amora. Magi adhola mar rawera mane temo reso mwandune e masira mar mach mane omuochie kar dak Matasia, Nairobi otieno ma piny orugo Jumapil. Jana tuseme usiku wa kuamkia leo, mimi nilitoka kazini, kaambia nyumba imechomeka. Tulijaribu kuokoa, kapata mabati hapa tukizi mikono miwili hii yote. Ndio nashindwa itakuwa naonga namna gani. Mach ma ok okelo hinyruok kende to lal mar mwandu otese mag somo ne familia ma hao 100 ma nyaka sani piny otaro e pap. Gamo wangu nyalo cost 200,000. Ayuak ni serikal okonywa. Chakre nyoro onge gimo wasechamo nyuka gi mkati ma jokonyo kelonwa, mane gimo wayudo chakre nyoro, mane gimo osedonje ya sani. Na wale wameumia ni kama 94 hivi. Kati ya wale walikuwa na majeruhi ambao ni madogo madogo walioenda hospitali ni 10. Tunashukuru sana Babu Owino. Alitulipia mbili kwa hapo kwa hiyo hospitali kwa pale ndio yetu. Na alitumana Ismamoto na MCA wake. Giseche matinto nyithindo dhi e skul, jonyuol podoleo kaka gidhi konyore. ID na wangi, birth certificate mag nyithindo gi lewni, gi buge mag nyithindo mag skul. Kopogore kod Tasia, ma ji 10 ne oyudie hinyruok mar masira mar mach, bende kaunti ma Narok, masira mar mach okelo lal ne johala mapok oyango kwan gi otieno manyoro. 67 buildings sahizi ziko chini structures. Watu 100 household families ambao wako affected ni 100. Watu ya kusima moto iondolewe hapa, hakuna kitu anasaidia. Kama juzi haito mwananchi wenyewe alisima moto. So hizi ingine ya kuharibu pesa ya kaunti si mzuri. Masira ariyo gi duto pok oyangi gima ne okelo. Kata kamano jopiny ywak ni chenro mar piny owacho mar chiwo sire nego mach yware ma okalo kendo miyo mwandu mathoth lal e seche matin. Judith Omoi, Ramogi TV.